Ramogi kawa donje motene kod weche mag Doho ni Doho mamalo ma Kisumu ong'ado ni obiro chiwo lai mar winjo buch nek mar Baby Pendo tarik 26 mar dwe mar achiel higa manyien. Jang'ad buche Justice Joe Mido ong'ado ni Doho no biro golo ng'eto mare, kata kamano to kiango ka achije duto mitudo gi nek mar Baby Pendo osemiyo bok duto mowinjore mag burano. Mago moting'o neno mag ji 33 ma apis jomin buche biro tiyo godo e yalo burano. Omido ne onyiso okinde mag riwruoge ma ochung' ne familia kod jogo manoroch ratechgi e burano mondo oket andika margi kamoro achiel en ni burano ok obedo kod digni e seche ma ochake. Bura mar nek Baby Pendo nochakore tok yiero maduong' ma 2017 kama ne magina omake Baby Pendo mane en jadweche 6 kende gi kindeno. If you have a statement tomorrow, please send it, or the next day. We don't have to wait for that date. The physical presence of the third accused is dispensed with, but she must appear virtually. So let them come to court. Once the matter is set down for hearing, then we'll see whether we can excuse them from attending mention.